kamoro moro ma intiere kamoro maduong' mar yudo thuolo machielo matudri kodwa e chenro ni mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. E tedo gi chiemo kawuono antiere jikona mar Sele kata joka Sele 4 Cooking ma bende gidwaro mondo gitang'nwa kaka iloso budho yore mopogore ma inyal lose godo machiegni kabisa yawre. Chiemo maber. Kamano. Erokamano ahinya. Imiya mana brief matin tiwacho ni kawuono idwa mana tang'onwa en weche mag budho. Erokamano. Budho ma kawuono wadwa ng'eyo kaka watimo gi wach budho ni. To kopogore gi budho e mesa ka taneno gik mamoko modwa tiyogo. En ang'o miloso ahinya? Wadhi tedo soup mar budho. To soup mar budho no wabro chame kod nyaluo cookies. Nyaluo cookies watiyo kod rabuon mar nyaluo to wamedo gi ngano matin. Koro kwasetedo nyaluo cookies to ema wadhi chamo kod soup mar budho kata pumpkin soup. Koro nyaluo cookies no mano rabuon nyaluo omede gi ngano ichiele kosikete oven. Wadhi chiele kod mo. Wachiele mo. Kato budho ni to losonwa soup ne. Wadhi chame godo. Okay. Koro wachagi kanye. Wadwa chako kod loso budho mondo wakete ochiegi. Eka waduog walos cookies mar nyaluo. Aya. Sami ng'ado budho no inya mana nyiso matin kuome ji mathoth mokwongo kia yere kata kia tede. Ibo yudo ka ng'ato kochwake to onywasore ahinya, moko ibo yudo ka be mit gin moko mabang'ore ka. Maloso kado nitie kaka iyiere e puodho kata e chiro. Iyiero budho mang'e winjo kotegno, kigoyo tiwinjo komakore maber. Koro mane budho inya yudo kikore to nitiere ma plain, but nyakimule winj pekne, winjo ko pek matin, mano en budho maber. Osetegno. Koro inya yiere kama ni puodho kata e chiro. Kamano. Mane kaka iyude tiyude maber. Kamano. Aya, wadhika. Erokamano. Koro wachako ikawo budho ni tipoko maber modong' machalo kama. Kosechalo kama to koro ing'ade, ikawe ting'ade, ikete chopping board ni kama, ing'ade pieces. Kodhi ka bigolo. Kodhi ka itero kanye nikech winjo ka ji wacho ni kodhigo budho inya chielo, inya timo go moko. Koth budho inyalo chielo miregi imede e chiembi michamo. Kata bende inyalo chaki ipidhe kendo. Uchako gol. Ahinya kapo ni yudo kodhi maber mar budho, tiwacho ni ma yudo tek. We koro idhi pidhe. Koro ikawe kisechwere kamano, timoye mobed motuo kuom ndalo moko matin. Kosetuo tikane, koro kochopo sama idwa pidhe, to koro itekete akete lo, to dongo. To chako ibro neno kaka budho koro thiewo kochako wuok. Wuok ni maber. Wuok ni maber. Kamano. Budho ni be inyalo tede direct bichame kod ang'o? Kod chai. Bende inyalo tiyo kode kata kinyalo chamo kode chiemo mamoko machalo kata oganda. Mano kichwake? Kichwake achwaka. Ok en aina mar gir metho kende. Achwaka ok en gir metho kende. Ji mang'eny ok ohero budho. To budho ni ifwenyo ni ka ibedo gi lony maber mar lose maber. To entiere kod bende berne mang'eny. Sana ne joma mine o boost collagen growth. Kendo en source mar vitamin C. Collagen cha kiwache kamano nyiso ni pien dendi bed mapichni mayom, yier wich dongo maboyo to strong, ogro bedo ma strong maber. Kendo en vitamin C matimo gik miwachogo. Kasto joma nigi tuo bende mar blood sugar or joma dwa maintain levels mag sukari e dendgi, bende en gi teko mar konyo mano. Koro wachamuru budho nikech mago gin benefits ma wayudo ni budho timo. Budho ni bende inyalo rege mogo at some point mited kode chapat. Chapat mar budho. Ikiko mok chapat gi mogo mar budho. Pumpkin flour. Koro okelo mit moro. E chapat ka. Koro kiket chapadi obedo moro ma kawaida ji ong'iyo kode rachar ma kawaida. Koro golo kala moro kan jomoko be tiyo kode directly kosechwake to nywase to tido kode chapat. To bedo mayot ko bedo mogo moloyo kaen. Koko donjo maber tije bedo mayot. Koro kwasetimo kamae to waole
e sufria kama mondo mi wachak chwake obed mayom. Koro wachako ng'ado gik ma wadwa mago donjo ka mago donjo ka wadhi ole iye ka mondo mi omiwa ndadhu kamano. Koro ma en kitungu miluongo ni celery. To ma en kitungu lum mar nyaluo ne ng'at maneno gi ng'ato nyalo wacho ni ma celery ni en oduong kore chwe, to kitungu ma kawaida mar lum en kore thin. Koro iketo gi kanyakla, kaito mae waluongo ni red onion kata kitunga ng'ina. Koro wang'ado gi kanyakla. Koro ikiko kitungu kidadek duto te. Kila kitungu no ero nitiere ndadhu mokelo kwaso nitie gimo keto i chiemo. Koriwo gi to gikelo ndadhu moro ma dung' mamit kamano. Koro gin bende wadhi ng'ado gi ang'ada. Kwase ng'ado gi, ng'ada madongo dongo. To waolo gi kanyo endo kanyakla. Odhi chwakore go kanyo. Ochwakore go kanyo. Sama ionge nikech thothne celery ni jok yude ga kata mayot. Inyalo mana tiyo gi mar lum gi ang'ina. Sama onge tinyala tiyo gi mar ang'ina ni gi mar lum, pod odhi mana miye ndadhu maber. Pod ok obo wuok marach. To en mane koro ka gibedo mang'eny moloyo ariyo, to koro ber zaidi. Ober zaidi. Koro mane momiyo watimo kamano. Koro magi wanyalo riwa kama. To gin bende wang'ado gi ang'ada madongo dongo kama kanyakla. Kato koro kwaseole iye kanyo, to waketo kendo gine mamoko. Koro budho mwaloso ni iluonge ni ginger soup. Ginger soup. King'iyo kati neno ka ntiere kod ginger. Ginger iluongo ni tangawizi kata tangausi. Manyiso ni embo dhi donjo iye ka. En bo donjo iye ka. Koro bende kasane chopo wang'ade to wakete kanyo. Koro budho ni inyalo los gi recipe mang'eny. But wayiero ni kawuono wati kod ginger. Koro bed ginger pumpkin soup. To wanyalo tiyo bende gi carrot bende. Carrot be nyalo donjo ka. Koso carrot be nyalo loso soup. Carrot wanyalo loso ne soup owuon, to carrot be nyalo donjo kanyo mondo mede kala machielo. Koro wuok. Ng'ato bo penjore ta ang'o machuna mondo koro amadha soup mar budho kata pumpkin soup. To ng'enyne to aneno ka e otende, thothne bo yudo otende madongo gi okete, obedo kaka starter moro gimichako godo. Kamano. Koro berne ni oyomo ich, omiyo digestion mari bedo maber. Kaito kopogore gi mano bende nitie kaka kisemadhe to omiyi bedo moyieng' for some time. To bende omiyi chalo ng'ama yudo appetizer. Mano ugajo wago. Mondo ka chiemo wuono chopo to waseyieng'. Kichame kod gimoro. Kichame gi gimoro. Kimadhe nono to bende oloso ni koro appetite kimadhe nono. Kamano. Koro wachako wang'ado ginger wacha matindo tindo to waketo bende iye kanyo endo. Koro ginger be nitiere kod benefits ge, en gola harufu maber kendo miyo wasuya moro kanyo mamit iye kanyo. Emomiyo tiyo kode. Gik mothiedho be achiel ariyo adek moko. Koro anyalo wacho ni soup mar budho nigi benefits mang'eny jokanyanam. Wateme uru e miechwa kuma wantie. Wabiro neno ber ma wawacho nikech e puothe to gintiere, puothe wa gintiere to wakia tiyo kodgi. Wang'iye warito ni mondo wachwake wamadh godo chai. Koro ka wasetimo mano to wadhi kao apilo miluongo ni white pepper. Bende waketo pore wiye kanyo. Ka waseporo kamano to wadhi kao chumbi bende matin waketo kanyo mondo miye ndadhu matin luwore gi quantity miloso. Koro inyalo pimo. Kwasetimo kamano to wadhi kao majarin. Bende watimang'o waketo. Koro en ok waketne mo machielo cha. En ok ti kode gi salad. Wati kode gi salad. Koro kwasetimo kamano jawinjo to wadhi kao pi waolo kaito koro wamoka majwani to wachake achaka.
Chako keto pi madwa ume. To kume. Koro wadhi medo pi gwani matin. Wamedo pi maler matin mondo oyud kako chiek godo mayom. Kamano. Koro kasetimo mano to waume mondo sama chiek to yudo stew maber. Koro wamoko mach mondo wachak tedo. Wadhi miye dakika moko 15 to odhi bedo mayom, kaeto koro kwagole to wablende mondo omiwa sup cha. Okay. Koro samo chwakore kaeto wadwa ni mondo koro walos nyaluo cookies kamano. Koro wantie ka gi rabuon mar nyaluo kata sweet potato gi dho Kiingereza. Wantie ka kod mogo mar ngano. Wantie ka kod mo salad. Koro wadwa loso nyaluo cookies. En ok odwar weche mang'eny. En ka isepok chwako rabuon bedo mayom, kaeto ipoko. Kisepoko, koro ing'ade matindo kama. Ng'ada gi pala kamano. Slice matindo kama. Koro kise slice kama, tiyudo bakul moro kama, to iole. Kamano. Koro wabro tiyo gi rabuon 2. Oromo kwa bitiyo godo te. Wabro tiyo gi 2. Kato watiyo kod mogo glass 1. To waloso godo cookies wa. Kikego. Kikego. Beni rabuon no en gi sukache. Koro ke gimoro ni medo. Kosidhi medo skari. Wanyalo medo skari matin to medo taste. To bende ne joma ok ti god skari, bende wanyala tiyo kode nono kamano. Koro skari is optional. Ok ochuno. Skari is optional. To kawuono wabro tiyo gi skari. Kamano. Koro waketo kanyo. Rabuon 2 go sizeable. Iyiero size midwaro. To yatimo kamano. Koro kose timo mano, to kendo koro wachako wakao gimiluongo ni fork kata uma. Koro wanywase godo mondo mi onywasre matindo. Atimo kamano mondo onywasre matindo mondo tich obed mayot. Samidwalo to koro omako mogo. Okothagi. Kodi owuok ni moro no nentiere gi rabuon ma omakore matek. Koro ko senywaso kamano to regore matindo kama. Mani luongo ni nyaluo cookies. To koro nifwenye nade? So gige winyoga utimo ga experiment. Ipo mana ni romogo. Iparo gimoro. Separo gimoro to wacho ni we atemane ka gini be nyalo golo gimoro. To ber ma okwati kod chak, okwati kod pi. Rabuon ni makore kien. Koro teka ni miye ngano to omakore amaka. Kata kiwe ngano to inyamana lose kende en owuon. Kende to bro kere nikech onge gima bro make ma holdi. Koro chuno ni nyaka wati kod ngano mondo wayud kako makore. Kamano to ober maloyo mkati nikech watiyo makata isto kwa keto. Nikech gima be miti gini be kata rabuon ni kata kilose dala. Samoro be michwako cha. Lichamo. Lichamo. Yes, omedo ni ndhadhu gang'o gini lakini kichame kamano pile ntie kaka beto jogi. Koro inyalo yudo yo manyien milose go mana kaka iwacho ni nyaluo cookies gi. Kamano. Yudo yo manyien milose go. Koro ka wasetimo kama, koro wakelo sukachwani. Bende waketo kijiko matin mar chai. Mae rombe gi kijiko matin mar chai. Waketo 3. Ok waket mang'eny ahinya, 3 oromo. Kosetimo kamano to wachako wanywase godo matin mondo makre e iye kanyo. Kosemakore kore ka waolo mogo. Eno kane gimoro kaka baking powder gini ok ketne. Ok odwar ma. Nikech ok odono kuod. Ok odono kuod, eno dhi chiek achieka. Dhi chiek achieka ma ok okuot. Odhi chiek
ma dwa muodore matin. Kamano, mane wamiyo waluonge ni cookies. Koro wamedo mokwani bende mondo mi o stick godo together. Wanyalo keto kijiko mar chiemo ni 5 waromo. Kaito koro waolo mowa ni bende kijiko moko 3. Salad midwale godo ma iluongo ni tablespoon. Koro imiye tablespoon 3. Mono kidwale go to otimang'o? Oketo bedo mayom. Oketo bedo mayom. Koro ok obed matuo. Ok otuo ahinya. Kamano. Koro kwasetimo kamano nikech ne waselogo maler, koro wadwale gi lwetwa mondo omakre piyo. Dibed ni samoro inyalo donge ng'e ni gik moko kororega. Iketo mogo mang'eny, ok inyamedo ne pi moro matin. Kar medo pi. Kapo ni koro obedo nokorore. Kar medo pi, wanyalo medo mo matin. Imedo ne mo salad matin. Mo salad matin. Nikech rabuon no in itself, rabuon owuon ema koro chalo pige. Aneno kako makore. Aneno kako makore. Rabuon owuon no ema koro chalo pige. Koro wadwale ma mogo ni gi dho ngere luongo ni daf. Ma daf makre maber. Koro idwala miye teko matin gi lweti e iye kuro. Kamano. Ineni mogo donje maber. Ineni mogo donje maber makoro oko kere. Kose makre maber kato koro wadwa ng'ade. Mano oseikore. Ochiegni. Miye mana pod amule matin awinj ka iye otegno. Kamano. Koro kwasetimo mano en onge time miwene ni oyue matin otimre. Hapana. En kaka wadwale no to wachako mana kod keto mowa mondo ochwakre. To king'iyo mos tineno ka ngano wa osemakore. Koro itimatima gi lweti kama nikech ka koro watiyo gi bao cha to obiro kere. Koro ikete wapange kama gi lwetwa. Okiti gi roller ni irole. Okiti gi roller, but one gi a special kind of cutter. Madi mi koro shape mondo isore. Magolo ne shape magolo ne shape maber. Mo bag neno mana kiketo mo matin. Manyiso ni en shallow frying, ok en moro mitiyo. Kaka mandas midute imo. En waketo ne mana mo matin. Koro size tinyalo keto midwa. Duoka ne sukari nigi chien ka mondo wang'e gimeloso. Okay. Bakul bi nyachoro gi buti kono. Koro wan ka gi kata madhi miwa shape mare. Koro walosa pieces gi kaluwore gi mogo ma wan godo. Kamano. Wanyalo loso madongo, wanyalo loso matindo. Lakini koro kata dhi miye shape maromre. Kata dhi miye shape maromre. Kamano. Koro warito kama wan osebedo ready. Kaka nene ka ing'eni nyithindo ohero gik ma kama. Gihero gik mochiel, gihero gik maradore. Koro nyathi ka dibed ni thagi ni en ok odwa chamo rabuon kitede manyaluo machwake achwaka. Jomtindo machendo mag ipane riek alpha generation alpha matago wagi. To koro dhi chamo rabuon e yo machielo. Mabe okinyise ni mane rabuon maikono cha. Koro bang'e kosechamo mowinjo kamit mopako. Kokikone ni ichamo rabuon. Donje dhoge maler. Kendo konyowa. Iwacho ni mae kaka koro iyudogi. Mae kaka koro iyudogi. Kendo konyowa wa economize pesa. Kech rabuon 2 tiloso cookies mang'eny. Koro inyalo timo mae ka in dala. Inyalo timo mae ohandi. To kelo ni pesa kendo konyo. Kendo ing'eni wacho maber. Nitie gimoro miwacho ni imedo ndhadhu e mwandu. Isebedo abeda kiuso rabuon pile. Ineno ka ok odhi kaka nodhiga chon. Koro ibene ibate kanyo, dogi loso ma. Iloso ne gi cookies. Koro ng'ama biro nyiewo rabuon cha, cookies bendo owuok odhigo. Ka in ja ohala. Aparo ni iyudo gimoro. Koro watieko loso balls wagi. Koro wang'ade gi kata mondo omiwa shape. Koro modong'gi to wanyala duoke bakul ang' wachako loso godo machielo.
Koro waketo gi kama to giwuok e shape machalo kamano. Giwuok e shape machalo kamano. To koro mowa no warito kosechwakre to wanyuma nyuma. Koro ma inowuon ka kinot kata kindala. Gima ng'ado go ni obed wi glass, wi okombe ma round, ing'ado ga ng'ada ulos ni shape. Gimora mora manyalo loso ni shape to an kaka jatedo ayiero gima miya sifa matin nikech koro anga ng'e ni ma kata kiuso ne ng'ato to uneno gimoro maler kamano. Oyie godo kamano. Koro waloso gi alosa kamano. Waseloso kamano. Ma wuok bathego bro miyowa loso machielo. Bro miyowa machielo kamano. Koro omiyowa desirable shape. Koro wanyalo chako keto mondo chiegi. Koro wanyalo keto gi te nikech wan gi space moromo mondo gichieg wang' achiel. Koro wakaw dakika matin. Ok kaw dakika mang'eny ahinya. Mondo chiegi. Wanyalo weyo mago. Koro ene ma koro wadhi tiyo kode ka wachamo pumpkin soup. Mabe aneno ka dhi maber. Wachiegni gole mondo ochiegni okue. Aneno ka ok en kodwa mabor ahinya. Sele se loso mesa, wase loso pumpkin soup, ginger pumpkin soup. Kamano. Kata tangawizi. Molose godo kanyo. Ene bakul majaber kabisa. Iwacho ni presentation en gimora mora. Chiemo kitoko to bakul. Kete gima ondisore. Bakul yuai, sani yuai, gimora mora yuai. Kamano. Bathe ka be wantiere gi kienyeji cookies. Yes, nyaluo cookies. Nyaluo cookies. Kamano. Olos gi rabuon mar nyaluo. Bas. Koro we wawinja ni to ochalo nade. Sami toke to iwacho inyalo mana toke kanyo. Iwacho ni en gima inyacham samora mora. Inyalo chame samora mora. Onya bedo ni breakfast. Onyalo bedo ni breakfast. Onyalo bedo ni starter kidwa chiemo. Koro en gima inyalo chame sasa. Onge kod shida moro. Koro wabro toko subuano ka. Kato waketo gi kukiwa mar nyaluo. Wabro ole bakul. Wabro ole bakundwa matin ni. Kaeto waketo ne kuki bathe. Kato koro wabedo gi miluongo ni snack bite. Ma en kaka snack. Bende inyalo chame umako iyi motegno kata kidwa chako dhi tich gokinyi inyalo kawe kaka breakfast. Bende ber Joy akiana di madang romi kama ariyo romo itimo gi miluongo ni slimming. Wan wayora kata bich ka wadhi e puodho. Koro okigini be lure ni tich mipango mbele chalo nade. Koro lure kidhi puodho tinya chamo kata bich. Kabe onge gimitimo malich to bende chamo mana matin kamano. Koro an bende wadwani mondo wabedi wacham chiembwa moseikore ni jawinjo mondo wawinjane ni to chalo nade kamano. Koro an babro chamo ariyo. Koro be aonge puodho madwa dhi sani. Wadwa mana yweyo kodika.
We koro wabele wawinja ni to ochalo nade. Kamano. Kikia dimburi. Gima? To pukore kuomi. To pukore kuomi te. Nyaki dimbri, nyaka koro ibed nyathi manyako. Omit? Winjo kobero? Kabisa. Kato koro? Koro ikayo mana kukini ni. Matin. Ingiso. Iwacho ni ka nyathi manyako ingiso. Ok iro? Ingiso kamano. Ichamo gi sup. Kato sup tere. Koro en chiemo ma king'iyo mos to ok oweyo kitwa mar jo Afrika to kendo bende wakao kizungu matin. Koro en chiemo molony. Ya olony maber. Sup kado neni maber. Tangawizi miwacho no iwinjo Apilo. Apilo iwacho ni en white pepper. White pepper gi mabor kato gi kitungu mopogore go. Mana kaka iwacho ni ndadhu gi te biro to riwre koro oloso achiel maduong' mamit. Ber. Kaito kukine ineno kaka rangi ne be koro ber. Mana kaka iwacho ni en mato ng'ato kochama abich ok apaka ng'ato nyatiyo. Unless mana kaka iwacho ke nja kodhi nindo to chama ariyo kodhi ahinya to kata achiel nikech king'iyo kata iye iyo pong' maber. Pong' gi rabuon. Kamano. Yo kamano sene kuom tedonwa chiemo makama mana mapiyo piyo mana kinyalo nyisowa wach mogik ka waloro e kamera ni. Okay. Koro wach mogik manyalo wacho en ni ka untiere uteu kata kuondeu mag ohala to unyalo temo tedo nyaluo cookies. Ok en tich matek, ok odwar ingredients mathoth mana kaka nawacho mokwongo. En mana rabuon kod mogo. Koro kata ka ionge gi gimoro malich e jikondi to in gi mogo matin tu kata nus glass kod rabuon ariyo to nyithindi chiemo, joge ni chiemo. Mobo koter nikech jithothi jibo wacho ni dhi modho na mogo. Iketo ne mo matin. Mo matin. Kamano. Koro anyalo jiwo oganda luo kata joma winjo Ramogi TV ni uteme tutede kod sup mar budho. Mar budho. Erokamano. Mana kaka iwacho ni budho ni bende onyalo loso gik mopogore. Mana kopogore kod chwake kaka ji mang'eny ong'iyo kode, inyalo lose kode e sup. Inyalo loso kode sup. Erokamano. Uyudoru kanyo? Wantiere kod eatery CBD Kisumu kanyo iluongo ni Azimio Complex. Watedo chiemo mopogore kanyo. Bende watimo outside catering. Koro kidwarowa pani iluongo ni Selefo Events and Deco. Anyalo chiwo namba. Ng'at ma dwaro services mekwa wabiro miyi. Kamano. Inya chiwo namba ni. Koro namba mar tich en 07141 Kanuoyo gi kizungu en 0714 890011. Kigoyo ibiro yudowa kendo wabiro miyo services magwa. Erokamano maduong' Sele mar konyowa e tedo kata puonjowa tedo okinyi ma kawuono ma kaka ineno en sup mar budho ma bende olos gi tangawizi. Bathe kende bende wantiere koda nyaluo cookies mar kanyero molos koda rabuond nyaluo. Koro ka intiere kode osane gina gik ma intiere gode ot to yore mopogore mag lose. En chiemo mabe kopogore kod chai gi nyoka gi strungi pile gokinyi inyalo kata temo ma onyalo bedo lunch. En chiemo kien. Koro en mana kaka dwachi kaka pile mana kaka wacho. Gini en temo. Kisepuonjori kaka opuonjore kamendie ibende dhi e ot titeme mondo koro ibende bed pro kaka Sele pro kamendie kaka Jael bende bedo pro moro mabiro. Nyako odiechieng' machielo e chenro machielo mar tedo gi chiemo nyinga Jael Lieta.